Jogo ma hikgi oniang' e kaunti ma Siaya koro dwaro ni omenda ma ichulogi dwe ka dwe e bwo chenro mar inua jamii omedi kowuok shillings 2,000 kokalo kuom nonro ma otim e wi moko kuom midhiero magikalo e yudo omenda ma ichulo. Jogo ma hikgi oniang' lero ni omenda no tin mokalo e kinde ni mapek mar ngima oidho. Kano wuoyo e apisi mar ruoth mayudore Awelo e chuny boma ma Siaya e kinde mane igolo lipodno, jata chenro e riwruok mar Kenya Society for People Living with HIV and AIDS Daniel Odipo nolero ni thoth jogo mayudo sire ma kamae lero ni bath omenda no bende gitiyogo e chulo omenda mag wuoth e kinde magidhi kao omenda. Nonro bende yango ni thoth jodongo dwaro ni sirikal ondik jotije SHA machope kor gwenge. The stipend to be too little that cannot meet their basic requirements, given the number, the size of the families that they are taking care of, and they are vulnerable and cannot engage in other sources of income. Two, on the side of Inua Jamii, the study found out that 2,000 shillings is also very much minimal to accommodate the needs of those beneficiaries for a whole month. A recommendation has been put that this new scheme called Social Health Authority, the personnel should go around and do enrollment to the wazees wherever they are, instead of them going to register in centralized places like, say, Huduma Center or what used to be NHIF